Machiegni nyakoro mag jwang'o yawre kamoro amora ma ntiere kodi kachiel kachiel mano ka wan kodi kae chenro mar upiny osechaka yanga okinyi ma kawuono intiere ndara intiere apaya idhi kama chalo nade wadani arwakiri machiegni odiochieng' ma kawuono wadago kodi mbaka kendo wago mbaka kod mago bende mag jopuonj gigo mag sebedo kacha ka gikadhe midhiero machalo nade sikunde odiochieng' ma kawuono bende nyakoro mag jwang'o ntiere kod morni mar wadabedo kae ka watwak achiel kachiel kod mano ma bende ni achiel kuom jopuonje mantiere pacho kama odiochieng' ma kawuono bende ntiere kaunti ma Mombasa midhiero mag sikunde gin mage jopuonj madongo osebedo kacha ka ywak ni omenda bende tin omenda miore sikunde ma bende ok rom omenda monego bed ni ikete wi japuonjre ka japuonjre mano midendo kanyo ni wechegi mag capitation nyathi sikul ka nyathi sikul onego bed ni yudo pesa di to pek mantiere sikunde gin mage kawuono wada winje to wada winjo kuom jolony weche mag somo wada winje kuom manager mar sikul ma bende en japuonj maduong' e sikul ma bende otelo ne jopuonje madongo mamoko mondo konwa ni midhiero wagi ma sikunde kadhe nyocha nyakura moga jwang' sikunde ne odhi half term kata mid term wachore ni mae nobiro kinde machon ahinya kae kinde ma wantiere kar kae wada yudo thuolo mondo mi watwag kod japuonj ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono mano japuonj Pinto Edward Arum nyakura moga jwang' otudore kodwa kowuok e kaunti ma Mombasa en japuonj maduong' e sikul no mano mar Lambwe Secondary School ma yudore kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono en bende en japuonj kata en jakom mano mar Kesha riwruok mag jotend sikunde kata principals kata heads mag sikunde mago kumopogore opogore mago mantiere kaunti ma Homa Bay tainya e sub county no mano Mambita odiochieng' ma kawuono wantiere kod achiel kachiel koduoko kanyo e kaunti ma Mombasa amosino yawre ahinya japuonj kama intiere kanyo e kaunti ma Mombasa machiegni rupiny e Ramogi TV okinyi ma kawuono arwaki ni ibed kodwa twak kawuono machiegni erokamano jaduong' kuom rwaka mondo watwagi gi jokanyanam e weche mag somo erokamano ahinya kuom kete kar kae nitie sigana moro madani wawinjane motelo ne kata chako twak odiochieng' ma kawuono mondo mi ang' ikonwa ni achiedh nade maponono sikunde kadhe nyaka sani romo ma osebed kata ka ibago e kaunti ma Mombasa ma bende yuoro kar kanyo ang' ikonwa ni maling'ling mantiere kanyo kar kanyo muselos nyaka sani gin mage kata toka jatend migawo bende osebiro kar kacha nyakwara moge jwang' sani koro yienwa mondo mwawinj sigana ni mokel kanyo koda nyaoda Judith Omondi mondo mwawinjane chal mar wach mano sigana mantiere wiye kanyo kata motelo ne mano nyakora moge joma nyawinjo sigana mano ma losno kod jofwambo wacho ni weche mag somo gi gibiro kata opogi Sifros Kena noloso na sigana moro kotenore kod chenro mopogore opogore mag sikunde Judith Omondi bende noloso na sigana moro koro ma wawinj sani bende ang' wayudo ne thuolo mar winjane sigana ni kaka en jopuonj kod jokanyo mamoko odhi nyime kod twak ewi bero chenro mag somo e romo ma jotend jopuonj mag sekondar ma obagi Mombasa. Achiel kuom weche ma osekelo mbaka en okang' mar piny owacho kumo chenro mar daro jopuonjre mag sekondar kitere skunde mamoko e kor tam. Jonyuol ogolo pachgi ewi wachno ka moko kuom gidwaro mondo piny owacho owenegi thuolo mar daro jopuonjre sama gidwaro. Giwe jonyuol thuolo ni ka dipo ni janyuol ofil ni skul ma nyathi some nyathi ok nyadhi mbele gi somo nikech pek mar ngima mantie ma waduto te wang'eyo. Giwe transfer mondo mi otim ne janyuol ka dwa ni nyathino dok kata na dala kuma machiegni gi dala monyalo afford wawe mondo mi gino tim an gino kumora nikech koro wanyalo wuonde kata matin ni koro sani kaka koro chumi oidho ni kaka no se financial bill no se bedo past koro ngima ma town oinga kata oingo owetena matindo koro ka aduoko gi koro tam mokongo rumo koro adwani mondo gidog gisom dala kama maisha koro ngima koro bedie ginyaka yudo alot moro mowuok e puodho koni one town kana kwa nyiewe ine wuon nyathi dak mi nyathi ne mitiyo ine daily bread ngima ni olal iduoki dala bagra sidhi iki nyathino dhi dong gi ng'ae skul kuno maborite koro nitiere gik moko magara kaka jo expert mag Ministry of Education maka gitimo nyaka gikaw pach jopiny. Moko kuom jonyuol ywak ni gidaro jopuonjre kaluwore kod weche masik muoch apoya nono kendo chunogi mar golo jopuonjre ka gitere skunde mamoko. Dhano tho, dhano tich rumo negi, dhano koso tich, kuonde ma ji tie riembe ji
nyithi jogi duto te karibu gin 65% or 55% gidwa bedo dhoudi. Udwa nyithindo donje kuoto donje nyasore to donje chode. Sirikal konyuru jopiny. Samoro ifwenyo ni nyathini e kor tam ifwenyo ni nyathi performance ma nyathi odok chien. Tifeel ni dwa transferred to another school. But koro ineno pek be kaluwore gi chik moketi ni ok oyie ni mondo iloke. Koro dishono ni iwewe nyathi kanyo even though performance ne pod gibedo dismal. Jagoro maduong' mar Kupeta Kelo Misori wacho ni thoth jonyuol osebedo katiyo marach gi thuolo mar daro jopuonjre sama gidwaro gima osechocho chenro mag somo. Iyudo ka ng'ato chako skul first term somo kata 2 months to ka term no pok orumo to odwa dhi e skul moro ochako some 1 to 1 kata 2 months then ochako dhi another school nikech freedom momigi mondo gi abuse ko process mag transfers mag somo. Kata kamano Misori wacho ni nitiere jonyuol moko mibiro yienegi daro jopuonjre kor tam kaluwore kod pek mar gimomiyo idarogi. Nitiere exceptions moko manyalo timore, for example ka parents otho to ne gidak e town koro onge ng'ama dagi nyathino, koro mano endo gin gik ma the law kata policy ok nyal tamo mondo nyathi obed transferred. To ka ber to nego bed nyathi tieko higa mondo ka osetieko higa ni to kodonjo skul machielo to koro some en gima nyalo bedo followed. Director mar somo mag sekondar Paul Kibet nyowacho ni daro jopuonjre kor tam chocho chenro mag piny owacho mag chiwo omenda mag somo ne jopuonjre e sa mowinjore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jagoro Ramogi joang mano sigana mokel kan kod Simfros Okinda. Arama na dhi achiel kachiel japuonj Arum aero kamano kuom kete Ramogi TV okinyi ma kawuono kendo mana kama dalo chako midhiero mopogore opogore ma sikunde bende osebedo kanyo kakadhe odiochieng' ma kawuono oda mana mondo mi wawinja ne chal mar wach to en mane kowuok kuomi achiel kachiel. Weche mag daro jopuonjre e sikul e kinde ma ji ochopo e midterm kata katam pok orumo kaluwore kod lokruoge mopogore opogore en paro mane wasumo odiochieng' manyoro kuom jopiny kendo wawinjo nyaka kuom jolony mag somo kendo jotelo mag jopuonje ka winjo kanya Kelo Misori bende koloso chal mar wach en gamane en ang'o manyalo miyo ga jopuonjre odare sikunde gi jonyuolgi mano ka gichopo mana e kor tam to kelo midhiero machalo nade ne sikunde machiegni. Erokamano wadwa kendo agoyo erokamano ni onagi koro golo pachgi e weche motenore kod somo. Adwa ni waduto wang'e ni wan kaka joluo thoth efforts ma wan godo kete somo ma joluo chamo kiwuothe gwenge wago iyudo kata kama odhi mabati nitiere nono tibiro yudo ni nitie nyathi mane odhi sikul. Koro miyo somo wamiyo pek mang'eny. Wach ma jonyuol go wuoye mar transferring nyithindo e kor higa gigolo pachgi to wan kaka jotend schools kendo Ministry of Education mae kaka wanene en ni school ka school nigi plan. Ing'eyo ni ka higa chakore to in gi nyithindo adi to ibiro dwaro chiemo maromo nade, ibiro dwaro buge maromo nade, ibiro dwaro gik machalo nade ma nyithindo dhi tiyo godo earlier. Sani watimo budget dwe mar 6 makawo higa mangima. Koro nitie itimo budget kaluwore gi nyithindo ma intiere go. Then wa engage joma supply wa gigo. Koro gin ging'eyo ni ka higa no chakore to gikelo gi quantity maromo kama. Now ichako gi nyithindo mang'eny kendo ise engage suppliers kelo gik moko. Then diere kanyo nyithindo moko wuok. Ineno ka wadhi bagni kaka schools. Koro momiyo nikech watimo planning, ministry insist ni transfer timo end of the year. Koro ka wachako higa manyien to wang'e clearly ni higa manyien an gi nyithindo makama to makawo bedo transferred makama oduogo odonjo skunda koro an gi kama koro planda nyaka tim kama. Mae gima Ministry of Education wacho kendo en kod tiende nikech kata dalani itedo chiemo moromo gi nyithindo ma ing'eyo ni irundo mogo king'eyo ni an gi nyithindo madhi chiemo marom kama. Mane gima watimo. Omiyo kaka jaduong' Misori wuoyo no en right kendo kaka minister wacho kata kanyo wacho nyoro en kamano. Number 2
wakonyo nyithindogi, sikunde gi opogore gi kaka gitimo syllabus. Koro ibiro yudo ni sikul nyo gisechako topic moro dhi mbele. To kodhi e sikul machielo to yudo ka topic mane pok otimo ni jogo nosetimo chien. Koro momiyo wadwaro ni nikech end of the year idwaro ni syllabus mar higa no osetieki. It does not matter ni ne gichako gi kanyo to gitieko gi kanyo. En mana ni ka higa orumo onego bed ni syllabus orumo. To nyathi mowuok gi e kore dhi bedo disadvantage kodhi e skul machielo. Koro momiyo kwawacho ni transfer tim end of the year ber nikech wakonyo kata ngima mar somo mar nyathino. Kamano. Koro jonyuol onego ng'e mano maler kamano. Erokamano ahinya. Japuonj Arum, ka wadhi mana nyime, wadani waranga okang' machielo. Ang' med mano bede sama ng'iduoko penjo machielo makoro ade penji kar kasani. Inyalo mana leronwa bende gik mathoth ahinya mantiere kar kanyo. Achiel kachiel kiwuok e kaunti ma Mombasa, nitiere penjo mathoth mantiere kar ka. Omenda nok e sikunde, midhiero ma okale kotenore kod omenda ma ikelo kod migawo mar somo. Miwa mana kuom ranyisi, in kaka japuonj maduong' e skulno mar Lambwe Secondary School. En adieri mar wach koso nyalo bedo ni sikunde moko dhi makare to moko bende yudo chandruok. Erokamano wadwa, en adieri nyo ka minister nyo biro principal secretary be jobiro nyinjo ka jatendwa Indimuli Kai owacho pachwa kaka principals. En ni higa ka higa onego bed ni nyathi ka nyathi miyo siling 20,000 gi around 140, tibiro yudo ni higa mokalo cha nokel pesa to nodong' 4,000 nokel. Higa ni kama koro wetundo ni onego bed ni ne osemiwa 50% of pes duto mwadwaro in the year. Ibiro yudo ni pod sano dongo gowi mar siling 5,000 moro mapok ochiw. Koro en adier ni sirkal bende struggle gi economy, koro pok gimiyowa pesa kaka onego miwa. Omiyo samoro koro chuno ni wadok ir jonyuol mondo jonyuol ochul fees kaka dwarore, eka wanyalo keto pong'o hoho modong' mekwa mo kaka wa spend pesa e school. Koro ok en wach awacha, en wach ma serious, kendo nyo wakete, nyo kwa pande, nyo wawacho ne jatelo maber, kendo nyo chikowa ni kwa chako sani kwa dhi mbele odhi ensure ni sikuno yudo pesa mowinjo giyudi. Erokamano ahinya. Kiwacho kanyo ni kinde magigi duto bende osebedo kata kadhi nyime. Paro mar medo omenda ma ichulo e sikunde kaka yo mar medo omenda de wache ang'o nyaka sani kamane paro mag jotend sikunde. Nyalo bedo ni mana gima useyieru kar kanyo kosen paro ma nyalo bedo ni mienjo mana kuom moko kuom sikunde. Paro mar medo school fee inyalo wacho ang'o japuonj? Wadwa mano en paro ma wan wegi kaka joma kuom ng'uono Nyasaye miyo thuolo mondo orit sikunde, wan ema wasekete forward. En gima ji duto neno nikech fees ma watiyogo sani en fees mosetieko almost 16-17 years nyaka ne ketonwago. To for example, iyudo ka sikul nyo budget gi bando siling 80. To sani bando nyo wang'iewo kaka e Nyanza wa kanyo wang'iewo bando nyaka almost siling 200 gi bathe. Oganda yande wa budget siling 150. Sikunde moko kaka Mbewa, Homa Bay kanyo nyo ing'iewo bando gino oganda siling 600. Gik moko duto osedhi malo. To sirkal ok miwa pes boarding. Pes boarding jonyuol ema chulo. Koro wadwaro ni watela fees kaluwore gi kaka nengo gik moko osedhi malo. Nyocha wabet piny kaka governing council mar Kesha ma wang'iyo ni nengo chalo nade. To 23 to nengo chalo nade. Wayudo ni thoth gik moko osedhi gi almost obedo double. Kamano. Koro momiyo nyo wadecide wabet piny wandiko ne County Education Board ni wadwaro ni fees odhi malo ma jo wa make proposals. Ka ok fees nyalo dhi malo to onge gima nyithindo biro chamo e school. Koro nyiso ni boarding schools ok nyal run, day schools michame lunch be ok nyal run.
Koro jonyuol nyaka miwa pesa moromo gi pesa mwatiyogo kwa pidho nyithindo. To japuonj, koro en gima en adier. Japuonj, gino ma nyalo ng'adi kanyo kata mondo mi lernwa bende, be jonyuol ma gin jokanyo kata stakeholders e wechegi mag somo, udhi mana kuom county director mochung' ne weche mag somo, jonyuol bende osepenjo wechegi duto, to sani adieri mar wache ni nitiere pek mar ngima ma oganda bende kadho e sani. Jonyuol machulo fee ma koro ida medni bende osechoko pachgi. A board of management mar sikul ma wechegi te chakore, nitie jonyuol, kendo jakom jonyuol ma en PA chairman en a member. Koro gino kowachi e board nyiso ni jonyuol represented, voice margi nitie kanyo. Then kata e county education board nitie representation mar jonyuol. Jakom jonyuol in the county is a member of the county education board. Koro you can't call everybody in the whole county mondo ogol duonde, but representatives maggi we believe they also consult kodgi makego mbaka ni a county education board kata board of management mar school mora mora to gintie kendo duondgi nitiere. Manyiso sani koro wanyalo yiere ni jopuonje kata jonyuol bende osebedo kanyo e winjruok achiel ni fee ni koro kimede to mede ameda e sikunde duto. Yes, koro ne wadhi the scientific way ka make proposals, watable prices, kendo watable percentage ne to dhi malo gata maladi chakre higa mar 20 gi 23. Then wa propose ni koro wan kaka jotend sikunde wadwaro ni osude kama. Koro wamiyo jogo thuolo ni gimbe gigoye mbakano kaka ginene. Wanyalo dwaro 20 to giwacho ni we wamigi 15. Ka jotend jonyuol be nitie kanyo kendo winjo. Koro jaduong' nyo wadhi maber, kendo kwayogo pod ringo mag day schools negi county education boards, mag boarding schools ka osewache county education board titero ne principal secretary biro make decision kata gibiro nyiso wa ni mae kaka winjruok osebet. But gima nitie en ni nengo gik moko dhi malo ok wanyal bet kaka nyo bet chon. Nyaka gimoro medi eka nyithindo nyalo yudo kaka chiemo e schools. Erokamano ahinya japuonj, iwache e yo moro makare ahinya. Bende wadwani mondo wadhi okang' machielo bende bilion 24 ne ochiw ne sikunde ma opogore opogore, mano jumbe 3 mokalo. Omenda ni nowachore kanyo ni jotend sikunde kaachiel kod riwruok mag jotend jopuonje biro wacho kanyo ni oyo omenda mochiw ni tin. Adieri mar wach en mane? Omenda maromo kama kogole e atamalo 50 monego beni chiwo e tam mokwongo, atamalo 30 e tam mar ariyo kod atamalo 20 e tam mano mar adek. Adieri ni kanye kiwacho ni omenda ne okoromo? Kuom ranyisi wago kaka sigana miya sigana mar Lambu e secondary school kama ine japuonj maduong' kacha ni odiochieng' achiel omenda marom nade mapono nitiyo godo, to kirango e tam achiel omenda manochiw cha ka nyarango tam mokwongo kata tam mar ariyo ni bende odhi romo ponono, kata ka onok to nok gima rom nade? Kamano wadwa. Koro adieri mantie mana kaka asewacho chien kanyo, ne sirkal osebedo ka temo mondo okawnwa pesa, to ok gikow pesa te. Gimachielo en ni jonyuol bende nitie fees moketi, tiyudo ka nikech gimbe gin kod achiedh nade gi chandruok e mier kocha, ok gichul fees kaka owinjo gichul. Kanyo to obet piny kaka kesha, nwayudo ni sikunde jonyuol averagely chudo at 50%. Nyiso ni janyuol monego chul 9,000 higa, iyudo ka higa rumo osekelo mana 5,000 kende. Sometimes 4,000 pok ochulo. Koro mano kigoyo wi nyathi ka nyathi obiro millions of shillings. To gik moko to yande wasekawo. Suppliers to osekelo gik moko emomiyo sikul ringo. Sirkal be kokelo to ok kel kaka owinjo kel. To gik moko wasekawo ko wan kod geno ni sirkal dhi kelonwa pesa. So therefore sikunde ni kod gowi. Maka pesa cha no biro the billions mwawachono kokete sikul ka sikul matin ka matin kaluwore gi namba mag nyithindo, nikech ikele kaluwore gi namba mag nyithindo. Iyudo kodonjo ni to jogowi kawe ma jogowi moko be pok ochul gi piro. Koro mae achiedh nade mantie. Samoro jonyuol pok ochudo to pesa mobiro minyalo timgo gimoro sikul iyudo ka jo principals golo dhi ng'iewo go chiemo.
mondo mi nyithindo chiem. So kamo kogole kocha okele ka chiemo koni nyiso ni gima onego tim kocha ok otimore. Koro nitie hoho kanyo maduong'. Koro mae gima jotend sikunde ywago. Ni kade sirkal tim kaka ne gindiko ni gitimo, to jonyuol be chudi te, to achiedh nade mag sikunde dhi rumo. To ok nyalre nikech jonyuol be nigi ywak dala, nitie kaka gistrago mondo giyud kaka gipidho families. Koro yudo ka fee indong'o matin, samoro nyithindo be ng'eny. So nitie gowi maduong' e schools. Emomiyo koro gik moko ariyogi ok nyal romo. Ikelo sirkal kelo matin, jonyuol ok tiek fees. Koro principle ni diere ka odwa ni sikul nyaka ringi. Mani achiedh nade mantie ma jonyuol onego winji mondo gine kaka ginyalo chako support schools. Otime yo machalo nade mopogore ponono e higa mokalo ywak makamagi mag omenda bende ne gintie pogruok e higa mokalo kata loch mokalo mar Uhuru Kenyatta kod telo maneno masani. Ten migao to nyabedo ni jokanyo mantie iye kata gin mana mana wajatend migao ema ero loki Belio Kipsanga jagoro maduong' jagoro mongirore migao mar somo bende osebedo kanyo kuom higni moko malach bende pogruok ni kanye. En ang'o manotime higa mokalo cha machon mopogore masani no ka gima ok tim to kolose ponono unyalo yudo lokruok ka untiere sikundeu kama in bende kanyo kaka jatelo? Higa mokalo kiparo ka wan Mombasa wawacho the same issues. Mano ne jopuonj ne mana ywak ni pesa biro matin, kendo higa cha ne ywak ni pesa obiro matin to biro kendo modeko. Kata higa ni nyiwinjo samo yaw sikul ne nitie ywak ni pesa odeko, to kendo kobiro to biro matin. Ywak mane waywak higa mokalo chame pod waywago nyaka sani. To koro wamor ni nikech wan gi principal secretary manyien kendo manosetiyo chien kucho sama ne piny bet ber. Ne waketo ne gigi nyoro ma nyiwinjo kowacho ni odwa make sure ni gope ma jote nitie matindo tindo odhi make sure no ochulo mondo sikul so jak ringo maber. Then samotimo mano no kendo nyaka waduog ir jonyuol bende nikech en kotimo mano to timo mana part ne nikech pesa ma government oro nigi tije monego ti. To koro wapil ne jonyuol bende ni gin bende gitimie korgi mondo nikech sikunde wasani kaka mag dei oyie ni kata ka in kod cham nikech sikunde nigi tiyo gi bando tiyo go ganda ok ikawe kata gunda ariyo titeri sikul mondo ndiknigo kaka school fee mondo mi kor jonyuol otim motegno to kor sirkal botim. Koro chandruok ni biro nikech side moro nyalo temo to side moro kotemo. Koro chuno ni golo pesa koni tidwoko koni to kocha dong kod gowi. Koro mae gima waywago. PS nyowacho ni odhi timo kore. Wambi koro wapil ne jonyuol wani gimbe gitim korgi mondo sikunde oring maber. Aye, erokamano ya japuonj. Iwache yo makare ahinya kinde montiere kar kae. To nitie ting'no mag jopuonje, ting'no mar migao mar somo gi duolno mochuni kata ndiko jopuonje. Sane kata kad pon koro wada kata chako rango ntiere ote ma pod wang'eni donjo kar kae kendo ang'o thuolo mondo mi wakadh kuomgi achiel kachiel. Sane kinde mwalose sani dwaro mag medo jopuonje kata ndiko jopuonje mathoth to jopuonje mantie nyaka sani pod wani mondo yude thuolo machielo mondo miyo bede e ngima moro makare. En paro ma urwako kaka riwruok mag jopuonje kendo odiochieng' manyoro kane milowe ma kamano bende otim kauntiere kaunti ma Mombasa. Omenda ni nok koso en ni budget kata ka odoko ni migao mar somo moyudo pok maduong' ahinya budget manosom jumbe ariyo mokalo. Nyalo bedo ni en ang'o malich ahinya mantiere kar ka ndiko jopuonj, lwasi makare mar somo kaachiel koda ka budget moket ne somo. Ka en budget maromo bilion 628.6 tiende nang'o ne in kaka japuonj mantiere e piny kanyo? Erokamano wadwa Teacher Service Commission TSC ma by law ema ng'iyo weche mag teacher management kendo en body ma independent. En tije kaka ondiki e chik onego bedo ni ensure ni schools duto mane Kenya oyudo jopuonj moromo kendo jopuonj iketo sikul kaluwore gi namba mar nyithindo. Tiyudo ka
jopuonj tin e sikul. Gimomiyo jopuonj tin TSC wacho ni ikelo negi pesa matin. Koro much of pesa ma iwinjo kolandi ni education oyudo pesa mang'eny, thothne omi TSC, to TSC tiyo kode chulo msara. Aya, japuonj nitie achiedh nade kanyo ma nyalo miyo kwa tudre kodi e moro makare. Kata kamano wamedo rango ni ere kaka inyalo los gi e yo moro makare, mano ka wantiere kodi kar kae. Mano bende gino ma waluwo kanyachiel kachiel. Nyakoro Ramogi Jwang sani bende koro wakaw thuolo mondo wakale ote ma bende sebedo kata ka ioro e mbui marwa mano mar Facebook. Ang'eno ka wayud thuolo kata maketo gi kar kanyo. Kata kamano ang' wakaw gi achiel kachiel kama gidonje kacha SMS mano ka wantiere kodi kanyo achiel kachiel. Wacho Ramogi TV ageno ni studio kanyo bende untie yo makare. Aruo pinye yo mayom kena luwo chenro ka antiere Oyani Masai mano Lamek Omedo awuondo erokamana ahinya ote mane chopo kar ka. To mana mondo mapari nyako Ramogi Jwang sikunde osebedo kata kakala achiedh nade. Jopuonj achiel koda ka jotelo mag sikunde osebedo kanyo gi paro ma opogore ma nyaka sani bende wabedo kanyo ka warango ka wan kodi achiel kachiel kar kae gi japuonj mano Pinto Arum, mano japuonj maduong' ma skul sekondar Malambwe mantiere sub county Mambita. Mabende ntiere kar kanyo kaka jakom mar Kesha mayudore kacha e county sub county mano Mambita mayudore county ma Homa Bay. Kama chalo be nyako Ramogi Jwang Masa Henry Ayora wacho ni from Bogita wacho ni entiere kodwa yo makare kanyo ka en kod Samuel Onyego mama Nengo kachel koda ka Dafi wacho ni mago duto kwa mondo bedo kiny makare kene Chenro mar piny kiny makawuono ornwa ote kachel koda ka pachi kotenore koda twak wan go kinyi makawuono sa osekalo kanyo dakika 37 saa makoro bende wadakaw ywewa masani ka waduogo ka kod japuonj ka koro japuonj bedo asayudo yo makare ka ne county ma Mombasa ang' waduogo mondo wadhi nyime kod chenro kikiri mabor chenro mar Mbako Romo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro
kaso golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Tume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kiko gi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama kaponi dwa kumo ng'ato to kuma an to loso chikene owuon kiwuoyo go wadwa majaga nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe wachna mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal anyalo timo ni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyaka nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga.
Machiegni uru nyikwa Ramogi jwange wang jowi mar Ramogi TV ma en midhiero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi jwang. Inyalo oro request mari. Ote machuok charia deka ochiel nono. Luongani boy handsome woman away. Aroji bed and breakfast. Luongani Stella Brenda. Kochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome. Ok nyal lwar, be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo ka yango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is what being plucked. To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod yie mar golo sadaka ni pesa ni waywerego. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit marachar. Ma ene jo gweng' gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'e wang' jowi mari mar Ramogi. Chieng' Jumapil, saa 2:15 otieno. Ma en odwa. E Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil, chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo, mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto, wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio,
Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso, Sadeko Otieno, emene wacho. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Nyakoromo ke juang mos en chenro mar upeny mbakoromo chako sadek machiegni ka wantiere kodi kachiel mondo mi wakoni ni mage ma timore kor gwenge to ahinya mago bende ma okiny ma kawuono watwake ahinya kotenore kod mago mag sikunde. Wadong' mana dakika manok to tieko chenro no idong' ng'ikni ka mago mag wechego mag tudruok gi wendo mantiere studio mantiere county ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono nitie kanyo kod japuonj Pinto Arum, man japuonj maduong' ma sikul no mano Malambwe Secondary School mayudore Mbita Sub County. To bende ne jakom mar Kesha mantiere Mbita Sub County e county ma Homa Bay. Japuonj watimo mos kuom gino mano timore kanyo kinde mane dhi nyime kod leronwa chenro mopogore opogore ta ahinya mago mag sikunde kaka omenda nyalo bedo kacha ni tiyo mosekol nyaka kanyo. Inyalo mana kwanya kama ni chope kar kacha mondo mi dhi nyime lere nyakwara mag juang ni achiedh nade mag sikunde kalo midhiero mag kala gi tinyalo tiek gi yo machalo nade. Erokamano. Ne watieko ka ne wawacho wach jopuonj. En adier ni skul songe jopuonj. Jopuonj tin, kaeto pesa mokel matin ni chuno ni sikunde chako ndiko jopuonj moko ma gindiko mana iye kanyo luongo ni BOM teachers ma ichulo gi sikul to ok chul gi sirkal. Koro pesa madong' winjo tim gima chielo e sikul iyudo ka ichak ichulo go jopuonj. Skunde nitie madongo man gi jopuonj mondik tenge madhi kata jopuonj 30, 20. For example, kikawo sikul kaka Mbita National School ibiro yudo ni en gi jopuonj almost 30 ma mondik oko mar gine mar chenro mar sirkal. So kiyudo jopuonj 30 to ichulo gi kata 20,000, mano almost dwe ka dwe itiyo gi siling 100,000. 100,000 ni nyalo kete gedo mager gimoro. So en a problem. Emomiyo kanyo wawuoyo nyoro nyo waketo chandruogni ne minister kendo Teacher Service Commission manyo giwacho ni by next week at least nyalo ndik jopuonj moko 20,000 on internship. Ok pod it's just a drop in those and mano tin ok nyal sort out the matter. Koro en gima wa appeal na sirkal ni gimeketo jopuonj e sikul kendo gendeki TSC otim tije mar kelo jopuonj, ministry okel support infrastructure gi gik manade school mondo schools oringo dhi maber. Koro wa jopuonj no en problem, en achiel kuom gik ma mono principals neto. Japuonj nikech nyithindo ok nyal bedo e sikul to puonj. Japuonj nitiere penjo machielo mantiere kar ka. Jopuonje ma osingnu kanyo ne dhi bedo kata ka ndiko. Gin jopuonje mantie kata kaka internship, mantiere kaka interns, koso gin jopuonje ma isingnu ne biro kata e yor kojolo, koso gin jopuonj mondike e yor mwacho ni kata en contract kata mano mara permanent. Gin jopuonje machalo nade e kinde 24 kata 20 mantie kama koro sirkal singona. TSC osendiko jopuonj tieng' 2, nitie magiluongo ni jo intern. Nyiso ni imiyogi contract mar higa achiel. Ka gisetieko higa achiel, contract nyalo bedo renewed. To ok ondikgi e permanent. Kato nitie bende jopuonj mondike permanent. Koro mag intern gi ikelo mondo ojol kama nitiere. Be osekonu ni ginadi panono? Wa hope ni achien to TSC. Be osekonu ginadi? Nyiso wasani ni
also nyiswa next week gidwa ndiko 20,000 mag intern. Yes. Ma bende ka wan gi nyithindwa motimo education giikre nikech thuolo go dhi wuok mondo gi kaw tich. Japuonj, nitiere penjo mathoth mantiere kar ka. Nitie nyithindo manotimo kos mar puonj mantiere oko, ma wuok e mbalariany mantiere oko. E gazet kata ma kawuono, ka irango kanyo nitiere sigana mondik kanyo mag jopuonj. Gazet ma Daily Nation ondike kar kanyo, wacho kanyo ni jopuonj maromo 20 new teaching jobs are up for grabs. Ma tiende ni gin jogo ma idhi ndik interns gi duto, koso ma gin jopuonj madhi biro kacha yor andika moro maching. En interns. Manyo kanyo chiko iti nyoro wache nyoro. Gidhi ndik interns 20,000. Nyiso ni gin jomoko ndik ma permanent. Gin ondik gi yor kojolo. To japuonj Teacher Service Commission ema dhi chulogi. Ma opogore gi singo ma sirkal osebedo kata ka chiwo. Ne wadhi ndiko jopuonj maromo 30,000 e thuolo ka wantiere tich mar higa achiel. Tiende ni gigi en mane ma onego bedi winjo e kinde meneno ka giri ro timore. 20,000 gin mana interns. Un kaka jopuonj, un e riwruok mag jopuonj mopogore. Nitie mago mag NAT mag primary, nitie mar kupet ma imbe achiel kuomi kama intiere kanyo. Usebedo kupingo weche mag contracts gi weche mag interns gi. Sani bende uyieru gi sirkal e weche machalo kamagi. Bende udhiro mondo jopuonj oyud andika moro yo moro makare kata mano mar permanent. Wan kaka principals wadwaro ni at any given time omiwa jopuonj. Koro mod mag employ gigo to Teacher Service Commission ong'eyo. But jo kupet gi jo NAT bende ong'eyo what they should do and say. Wan to wadwaro ni at any given time omiwa jopuonj mapuonjo ma nyithindo are being handled gi jopuonj ma professional. So whether they are intern or permanent, wan kaka principals manok wadonje. To wadwaro ni obed permanent, obed intern, to wan gi jopuonj moromo at any given time. Mane mwaywago. Ma ok odwa rango kata ni okaw gi yor kojolo kata yo machalo na gima maber un kod jopuonje e kinde madwarore. Koro kar kanyo, mana kaka ikete kar kanyo med penjo no gimae. Un gi jopuonje ma kojolo kata mago mag BOM. Pod gintie ga sikunde. To kaka gintie, pek mane magi kelo nu e kinde ma une ma korudu muchako chulo kaka joten sikunde. Ero kama nase wacho no chien kanyo niya. Ka jopuonje indiko mag BOM nyiso ni pesa ma wan go e sikul matin ma sirkal okelo kendo school fees wakawo part of it to wachulo go jopuonj gi pesa no nego ng'iewo chiemo, pesa no nego ger gimoro. Koro magi makelo pek e sikul ma omiyo principals ywak nikech komiwa jopuonj moromo to pesa ma da chul jopuonj BOM gi da timo go gimachielo. So en gima pek kabisa momiyo pod wa apil nyo wacho kata nyoro ne minister ni mondo sikunde duto oyud jopuonj moromo. Sikul mondo oyud jopuonj moromo. Jopuonj moromo gi pod wantie mana kar kacha. Jopuonj moromo gi kinyalo wacho japuonj moromo ni kar jopuonj moromo. Tiende nang'o kiwacho ni mondo mi sikul oyud jopuonj moromo. Nitie ga kwan kuom ranyisi kuom sikundi ma Lambwe Secondary School kar kacha. Jopuonj adi moromo to sani nigi jopuonj adi? Kaka Lambwe Secondary School onego bed gi jopuonj 28. Kama win ga disa gi jopuonj 18. An ga 18. Mondik gi Teacher Service Commission. Nyiso ni modong' no, gap modong' no wandiko kendwa e school kanyo. Koro parane ka every month wadwa chulo jopuonj ma about 10. To wachule kamano pesa no dwa timo go gimachielo. To gima kamano timore sikunde te. Emomiyo Teacher Service Commission owacho niya mondo gikonywa e wachno gidwa dhi kelonwa jopuonj 20,000 mondik gi under internship mondo at least to reduce nwa load no, which is good. Ero kamano ahinya nyakoro Ramogi Jwang' wapenji kar kanyo ni to in gi paro machalo nade. Saro mo kanyo sariyo mar okinyi nitiere ote moko ma bende awayude thuolo mondo mi wakale achiel kachiel ka gidonjo kacha e mbui mar Facebook kod mano mar SMS mondo mi wadwok gi ane kar kae. Ka in gi penjo ne japuonja Peter Arum wan go odiochieng' ma kawuono ka wantiere kod achiel kachiel nitiere mago madonjo kacha e mbui mar Facebook. Wacho ni moko bende koro duoko de bed matek ahinya Ramogi TV okinyi ma kawuono ni sirkal ni ema nigi kod duoko kaka ne Kiogol wacho kanyo ni
penjo ni onego penj Ruto wan okwan sawa kode. Aya, jomoko bedo wacho kani okinyi ma kawuono penjo mupenjo onego bed ni jatend piny Kenya duoko kod jalupne. Ero kamano ahinya kuom pachi. An bende amanyo mana pesa no wada mar sikul mano Afel Ogol, Alfred Ogol ka nitie kar kanyo. Nitie ote moko ariyo mana nwayud ka mondo mi wadhi ani nyime mago mag Facebook ka wayudo kanyo achiel kachiel. Fredrick Nyamiwa wacho niya: jonyuol okony sirkal chulo pesa. Sikunde matimo maber, PTA gi board winjore e gik mowinjo gitim. Gichulo pesa mondo owacho ni dwachgi ochopi. Aya, mano bende japuonj Nyamiwa pachi ni kaka gitiyo kanyachiel, mago jo PTA kod BOM, mago jo board. Stephen Otieno wacho kanyo ni Ministry of Education got lion's share. Mano wacho ni pok maduong' ahinya budget mano som mana idwe mawantieni. Wacho ni money is not the problem. The problem is how to use it. A good song of our time back in the 90s. Mano ntiere karkanyo kwa wache kama ochope karkanyo. Nitiere penjo mopogore opogore madonjo karka. Japuonj Aruma ngeni angwa yud thuolo mag somo SMS mamoko mapod donjo karka to mana ma waseyudo sani waduoge studio mondo mi wayud chenro mamoko mapod ntiere karkanyo ka koro angwa yud kata achiel kachiel ka wantiere kodi kanyo in janeno maro Ramogi TV. Japuonj iwinjo kanyo tiyo kanyakla mar BOM jonyuol kod PTA mana kaka niselere kacha tielo mokwongo. En ang'o minyalo medo wiye kanyo kotenore kod chenro mag bero chal mar wach mane kama sikunde nitiere, board kachiel kod ka jonyuol kod association mag jonyuol mag sikul gidonjo ga kanye? Erokamano. Board tichgi en management mar school, ma weche duto gi programs matimore school ikuongo iketo ne board. To ka nitie moro chaka gima kendo japuonyo hang kendo hang waduoga ni japuonj kanyo mondo mwayudgi. Kata kamano yona mondo miakale ote mabedo usibedo kuoro karka. Ote gi usibedo kadonjo kendo koro sani amayud Lucy Onyango wacho kanyo ni good question. Penja ne jatend piny Kenya ni midhiero gi nyalo tiegi yo machalo nade. Aya, Navi Gordons wacho ni penjo ni en penjo moro makare ahinya kendo koro wacho ni this question belongs to the government, not us. Wacho ni let the government come up with proper management. Mano paro mantiere karkanyo. Aya, iwacho ni giduto mantiere karkaya. Emerald Oreche wacho ni giusa sikunde kendo giudo omenda. Paro donjo karkanyo kwa Ramogi Juang. Steve Otieno bende wacho ni midhiero mane to pesa no se or e counties. Treasury obio wuothe sikunde kapogo basaris koso pach ginya bedo ne olal. Nyakwa Ramogi Juang sikunde poko bedo devolved. Magi pod ni national government kare sirkal mamalo. Pesa no tere counties mondo chwal dongruoge weche mano setere kanye e counties mopogore opogore. Wan gi weche go mag thieth, weche go mag pur mantie kanyo kod mago mag pi kod gik mathoth mantiere karkacha chendo go chopo yo makare. Nyaka sane sirkal mamalo mantiere kod wirwath karka. Koro wakawiyo masane science are dakika 4 ka waduogo to koro watieke wagero ni wero dhi bedo bende kosiluo karkae kik dhi mabor. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din.
chike, kuono nyaka sieming tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kido nje fu ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene wuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Kise ni inido kenda mapiyo. Kata bedo ni joot, osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nado midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timo ni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima waben. Yes, ero kama nae. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin.
Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Tume mowa kelonu otenore e ndhadhu magi. Kiko gi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama kaponi dwa kumo ng'ato to kuma an to loso chikene owuon kiwuoyo go wadwa majaga nyise ni inidwa kenda mapiyo kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe wachna mae ng'ama dwaro ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal anyalo timoni gima rach be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Jagora Ramogi juang machiegni waseduogo kar ka mondo koro wago kodi mbaka ne ka wadhi okang' machielo ka watieko achiedh nade mag mbui donjo ka gi kacha to kata kamano wasechopo kar kacha ne wan gi japuonj Arum mano kowuok kacha e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono to en japuonj sekondar ma Lambwe Secondary School mayudore Mbita sub county bende en jakom mar Kesha Mbita sub county e county ma Homa Bay. Wantiere kod japuonj kae podi. Japuonj kane wadhi nyime ne walose weche mopogore opogore mag jopuonj mendiko moko ndiki orak tiyo kanyakla kaka sikul mondo mi jogi ochop e yo makare. Kata kamano penjo ne pod medo mana donjo kar ka to penjo mane donjo nitiere ote mar donjo kanyo mogik mano mar Steven Otieno mawacho kanyo wechego mag budget. Kare kore wacho nang'o omenda nitie ka gitiyo go omenda ni mabedo mopogore kata higa mokalo budget nosom nyalo bedo ni budget e somo maduong' ne migawo mar somo to omenda machopo piny koni onge. Ero kamano jaduong'. Budget to duong' kako wachno
kendo Ministry of Education ema yudo pesa maduong', to thoth pesa no dhi e msara mar jopuonj ma osendiki. To dong' mana matin minyalo ndikgo mana jopuonj moko matin on permanent basis. But emomiyo koro jo-TSC neno niya, kar ondik matin on permanent basis, ndik mang'eny to on internship, mondo mi skul ka skul oyudie japuonj, mondo bridge gap makoro ne nitie machandowa, machuno ni skunde nyaka ndik teachers on BOM. Koro mane e problem mantie. Jopuonj ng'eny, so msara duong', koro king'iyo budget be duong'. Kamano. Erokamano ahinya. Kamachielo bende ka warango sekta ni mara puonj kendo kata mano mar somo, inyalo lero ne nyakwara Ramogi Jwang' kiwacho kanyo kuom ranyisi e sikundi un kata gi rem mag jopuonj 10 e kinde mag intiere kar kanyo. Riwruok mag jopuonj ma pod penjo ma ng'adog mondo penji mondo iler ne nyakwara Ramogi Jwang' nikech pod en penjo mabiro kar ka. Riwruok mag jopuonj ma pacho ka, mano mar Kupet, mano mar Jonat, ka gidhiro mondo mi ondik jopuonje, gin ga ging'eyo ni gidhiro mondo ondik jopuonje e yor internship kata okawo intern teachers, koso en ang'o ma gisebedo ka gidhiro ga are gichak wacho ni wadwa ni jopuonje mondo ndiki maromo 5,000 tam ka tam kata maromo nade tam ka tam. Gin gik mage ma gidwaro ga ahinya kuom ndiko mag jopuonje? Unions to ing'eyo ni gidwa ni members gi obed mang'eny, kendo gidwa ni gibed on permanent and pensionable basis. Eka koro subscription margi is continuous, kendo nikech gin ging'ado pesa kuom jopuonj kaluwore gi percentage mar salary. Koro ng'ama ndiko on permanent basis chamo pesa mang'eny, koro kata king'ado 1% madhi e union to koro mano pesa mabet dit. Mano normal gi unions. To wan kaka principals wadich gi jopuonj kanie sikul. Koro kata gin permanent, kata gin on internship, but as long as wan gi jopuonj moromo, mano will make us move on. Ka oyudo jopuonje maromo 20,000 kuom ranyisi, wach ni kata e sikundi kanyo koro ka Nyasaye otelo ni yudo kata jopuonje madhi 10 kata 20, tiende nang'o ne in kaka japuonj ka gitieko contract gi mokwongo? TSC ma koro ne ni jogi nyalo miyo rak machielo kata owegi, to kowegi gidhi kanye? TSC osebedo ka timo maber kanyo ni jopuonje ka contract mare orumo to gi renew e sikunde no kama entie no. Pok waneno jopuonj mane ni on internship to oriemb no dhi dala. Gin ka contract orumo to pok oyudo thuolo on permanent basis, to contract ne bedo renewed, koro ena kanyo. But gima adwa temo wacho ni kata jopuonj 20,000 pod tin, ok nyal romo, ok nyal bridge gap mantie e sikunde duto e Kenya. Koro pod wakwayo ni gimiwa 20 ni, to kendo gichak giket program mar ndiko jopuonj moko, eka wabiro bedo gi konyruok. E konyruok ma kamano kabiro kuom sikunde, gimane ma ponono ginyalo medo kar kanyo higa ka higa? Koro ka giwacho ni ero gidhi medo jopuonj maromo 20,000, ponono wadhi yudo thuolo mag neno jopuonje mathoth ka yudo thuolo magi mag donjo e sikunde kendo gidhi nyime kod tich magi mag puonj. Iwacho ni nyaka sani kendo ne kuom ranyisi student teacher ratio chalo nade mano kirango sikunde mathoth pacho ka? Secondary schools ibro yudo ni sikul man gi about nyithindo 100 nyalo bedo gi jopuonje TSC 4 kata 5. Koro student teacher ratio no pod ne piny kabisa. Nikech finally wabiro dwaro mondo ratio bed such that ka in kata gi 13 classrooms at any given time, ibiro yudo ni in all subjects in gi jopuonj ma oromo te at any given time. But koro, for example, in Lambwe wan gi jopuonje 18, but the CB nyiso ni curriculum based establishment, which should be 28. So there's a gap of 10. So 10 onyiso ni kok wabridge, kok waketo jopuonj BOM, to nyiso ni nitie seche moko ma nyithindo nie class to onge japuonj mapuonjogi. Kamano. So man adwa na keto yo mabuol ma kata japiny understand piyo. Ni nitie seche moko ka ok wamedo jopuonj 10 go eko, to nitie seche moko ma nyithindo nie class to jopuonj mapuonjogi onge gina ketho. Koro komedwa to nyiso ni
wadhi save the pesa matin mwandiko go BOM nikech ema konyowa currently. To ka BOM go onge nyiso ni seche ma nyithindo nie klas to onge japuonj mapuonjo. Mane kaka nyikwa Ramogi onego winje. Erokamano ahinya. Wawuog e weche mag jopuonj ma bende koro nitie kar kanyo mane osing kanyo kod migawo mar somo ni gidhi bedo kanyo ka indiko manyien. Nok mar omenda, yweyo mano ukawo e yo machon. Nukawo yweyo e yo machon nang'o e sikunde mano mar midterm? Kaka kesha ne wase plan nwadhi bedo gi conference. Adieri mantie ni kesha nondiko ne jatend migawo ni mondo wabed gi after mubiye chien matin mondo wabed gi ndalo abich mitime conference. So conference ok inyal timo ndalo nyiso nyaka ndalo moko ariyo adek di travel nikech ma gima national. So mano is one reason momiyo nyo wakawe days go bedo mang'eny matin. Namba ariyo, sikunde nyokech kayo ji e sikul. Jonyuol pok ochudo malong'o. Koro nwamiyo gi period moro gibedo gi nyithindo dala kidogo bende gimenye ndalo moko matin. Maka koro biro yaw sikul e juma manyien, at least fees ochule maber. Principals oyudo kaka nyalo ng'iewo chiemo. Owado mate wach, koro manyikwa Ramogi duto nego ng'e mano to adieri mantie. Gitime chandri sani. Kwa yaw sikul juma manyien to gikele gimoro. Eka dwa ng'iewo chiemo, eka nyithindo nyalo bedo skul. Principals mane boarding schools, thothgi nigi high blood pressure. Nikech wach kaka achiedh nade, nikech nyithindo gi koko chiemo, to gibiro gomo, gin ging'e ni chiemo nitie. So ma was a good opportunity mar jonyuol mondo sani gigol chandri gi deposit pesa e bank. Ma kiyawo sikul, to skul ka skul oyudie gimoro. Kamano jaduong'. Erokamano ahinya. Kama koro ilose kar kanyo, nyalo bedo ni adieri nok mar omenda ema nomiyo uloro sikul maduong' ahinya. Ok en kata wach romo madhi Mombasa ni, mane mauntie odiochieng' ma kawuono. Nok mar omenda kama walose kar kanyo. Ere kaka skunde nyalo tiyo gi yore mamoko mondo mi gikele omenda e sikunde magi? Nitiere chenro mag ka omenda kawuok ka sirkal. Mano nyaka sani osebed kata kioro. Wacho ni ok oromo. Bende sikunde nyalo bedo kata gi partnerships, kata bedo gi osiep gi sikunde mamoko kata NGOs mamoko mondo mi okonygi. To jogi mawacho ni jogo manosetieko somo e sikul kuom ranyisi kaka alumni, inya bedo kata gi jogo nyithi sikul machon mago malambo e kuom ranyisi, kabiro kanyakla mondo mi okonye arambe moko mitime sikunde mondo gima obede mayot bende ne kara nyithi sikul mantie sikunde mopogore opogore. Erokamano wadwa nitie school, we are being encouraged gi ministry ne wabede gi partnerships and networking gi other organizations mondo support school. Nikech sirkal kende ok nigi pesa moromo manyalo keto gik moko te midwaro e school. So emomiyo wago erokamano bende ne kaka CDF ma support schools through by way of bursaries. Wago erokamano bende ne kata governors ma bende nigi kiti mar bursaries. Nyaka women rep nigi kiti matin moro mar bursaries kuom nyithindo, especially nyithindo manyiri matimo maber. Magi put together toro sikundegi. Then alumni mag skunde mang'eny are also supporting. Even Lambo Secondary School nigi a very strong alumni association. Koro but mostly bro yuro ni alumni ok nyal golo pesa miyo go nyithindo chiemo, but gi support projects. Ginyalo gero library, ginyalo ng'iewo school van etc. So schools are also encouraged kabisa mondo gi make sure ni nyithindo manosomo e sikundego matinde ni oko kendo Nyasaye ogwedo gi gimoro ginyalo pay back to the institution manokonyogi. Koro wa appeal ne schools ma pok obedo gi alumni associations mondo move with speed mondo tim mano nikech ginyalo yudo support. Then we also have a number of non-governmental organizations bende ma support sikunde. Koro and teach principle mondo identify those bodies, approach gi mondo nyisgi ting ma gin go ma ginyalo kwaro mondo migi. But sometimes so ginyalo biro e school nyaka you go out for them. And then we also have partners moko abroad. Moloyo to onagi moko nitie kaka moko nitie New York ma are supporting nyithindo in a number of schools. Koro magi ko approach to nyalo konyo kata duoko ting chien
kata jonyuol be bede kod yot. Koro wachna yiego kamano. Erokamano ahinya japuonj mano japuonj Pinto Arum mano japuonj maduong' mar Lambwe Secondary School. Wakao ote matikar kaka duogo japuonj anga duogo mondo miya wach mari mogik okinyi ma kawuono ka watieko chenro. Aya wakawa ne ote ari adek mokale SMS wa ari adek auchiel nono Facebook wantiere kacha Ramogi TV nitie penjo mopenj kar kanyo. Thothu wacho ni penjo no penj sirkal. Uni jok mano yaro sirkal. Unyalo chwalo paro ne sikunde mopogore. Wayuda ne ote mantiere kar kanyo. Rolex Odhiambo. Kare budget manye treasury waknego ni kare poko chwalnegi e sikunde. Koso pod gichamo makorka korgi modong ema koro gitere sikunde. Waol gi uwi. Erokamano Rolex. Samson Owangi wacho ni sirkal otere pesa e sikunde giwek pimo wiwa. Erokamano. Kabari Ochola. Thank you. It's simple. Education sector onego bed kanyo a national government kaka entiere. Parents bende onego bed ni chulo pesa activity kochiel koda mago mag chiemo whereby no child should go back home for lunch. Paro nitie kanyo meda beno ke school mag lunch go. Boaz Baba Ihaj wacho ni oyawre ka ng'iore mar Uhuru kod Kibaki somo ne ber to nyaka Ruto ne donje telo wiyo wil kod sikunde. Instead gero udi pesa no onge wacho ni onego ket okony sikunde. Anadok Chemelil roundabout. Aya Ogwe Junior wacho kanyo ni mae chandruok manyalo rumo kama okwongo sirkal ochwalo omenda ne sikunde wang' saa. Mar ariyo sikunde utiyo gi pesa e yo mowinjore nikech duto wang'eyo ni mibadhi sani okwako kila sekta. Mogik jonyuol otem ochul school fees chon mondo okonye chenro mag sikunde. Mano Ngwe Junior ka en Sondu. Watieko kanyo gi mar Alban Otieno wacho kanyo ni oyawre Ramogi TV an Alban Otieno kawuok Nyakach Kandaria wacho omenda mag sikunde mano e tich sirkal. Ushuru gichoko kuoma modhuro mondo gitim gwang'o. Sama ngima oidho ni ng'ama omiyo oidho sirkal owek tugo gi jo Kenya. Nyakora Ramogi Jwang mano ema kelo e giko ote mogik makora dayudo sani wuok kuom wendo mano go studio kiny ma kawuono. Japuonj Arum miya wach mari mogik yote mari mogik ka itie kod chieng' ma kawuono ote mari ne sikunde sirkal e weche mag omenda kod midhiero ma sikunde kadhe. Erokamano. Adwa mana pil ne onage ni thurwa ka ema thothne yudo ka jonyuol owe schools ni mondo sirkal o support. Ana kwayo nage ni wawe urito sirkal wa support our schools. Watudre uru through PA associations to BOMs. Wangeni school warango wanyalo loso arambe, wanyalo support as individuals. Mondo nyithindo bede school. Kuneno of late Nyanza is coming up in terms of duoko maber. Koro onego wa support ma, onego wa make sure ni nyithindwa ni school to most of the time. Jonyuol chululu fees in time. To kapo ni nigi problem moro chulo fees bed piny gi principal mondo go mbaka ong'eni en bidwa chudo at what rate. Skunde be sano yie mondo water nyaka cham nyaka gik manade watimuru mondo nyithindo bede school jopuonjo e nyithindo maber kaka sani KCSE biro tam manyien. Wame kurishwa ni kaka candidates go ok owuok e school. Warit gi maber mondo skunde odhi malo kaka nywasechako. Agoni erokamano japuonj Pinto Arum japuonj maduong' mar Lambwe Secondary School kendo jakom mar Kesha bade ma Mbita Sub County. Nyakora Ramogi Jwang mane makelo we giko mar chenro odiochieng' ma kawuono sa oseromo kanyo dakika 29 tok sa ariyo mar okinyi nakelo ni chenro ma kawuono e chenro mar Rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar moke Nyakach Sango. Koro sani awe lwer Sharon Ong'aw gi pogore kod chenro mara mbaka oro mang chako sadek mano mar okinyi. Erokamano kuom Ramogi TV med neno chenro mamoko.